jolup jogo ma laro komten piny Kenya e yiero ma higani. Wang'iyo kanya koramogi nonro mar Geoffrey Rigathi Gachagua. Geoffrey Rigathi Gachagua en jatatije kata CEO mar kambi miluongo ni Rider Group of Companies. Nonyuole e higa mar 1965 e gwenge mag Madhira e kaunti ma Nyeri. E higa mar 1988 noyudo digri mare kata oboke mare mar digri e weche mag siasa kod dho ngere. Nosomo weche mag siasa kaachiel kod dho ngere e mbalariany mar University of Nairobi. Mano Geoffrey Rigathi Gachagua. Higa mar 1989 nyaka 1990 ne otie migawo mar weche mag pacho ka. E higa mar 1995 nyaka 96 ne obedo DO ma Kakamega. E kindeno kapod wan gi district mopogore opogore. Rigathi Gachagua nobedo kaka DO ma Kakamega. E higa mar 1997 nyaka notere DO kamiluongo Ng'arwa. Kanyo bende notiye kaka DO bang' kogole Mega to otere nyaka e gwenge mag Ng'arwa. Ka wadhi nyaka Ramogi koro wadani mondo wadhi ane kuom ng'at machielo.